ni wanyalo dhi e buchegi kanyakla wariwre mondo dongruok okungo bi begi mane Raila wacho Mombasa. Raila no wacho ni sani en unity motimango emodwaro mondo dongruok onyare wayud gi mwayudo koro mbele kanyo jibro neno kaka dhi emani koro pek ginere UDA makoro dwa bet kadhi malo matin to kwa binyo wainya umbe urnyithiwa wabro mnatiyo kanyakla kwa dhi mbele. Akiani UDA pek ni dhi malo kanye. Akiani some social media koso dhi malo ground. Nikech an itani e ground ta bende ane ground. Nyan kata uma binyoro nyochan Migori. Akiani UDA ni kure. Kata ngama wacho UDA onge. Anyway, usani wago mpira kwa chomo gola chiel waonge gi problem. On Thursday nan gamba dongweng gamba dalawa wesa ko di winje kata wach UDA di kia kata gigo to manya neno ka UDA kata ko wuoyo liel ma entie korwa kata wach UDA okotajo nikech onwango kaka chotimo machunga moko tem wache gimopogore wacho udito ne tego chama kata tego dumbura en gima duong' ahinya ka ji twak mbele bedni en dumbura maloso sirikal kinyalo maloso sirikal ka en gindi to kata dumbura mane oko madwani uti machiegni gi sirikal bende nyalo mana gwel ka oponi en gindi wang'iyo ni sani Dr. Mark nowacho ni ng'uro ma samoro bet momiyo moko wuok e chama achiel kadhi e chama machielo kata ma timore kinde duto wacho ni ma samoro timore kinde mag welo ang'o mowinjo bed ni timo mondo ne ni jok ma nie i chama ok owuok oko gimed ting'o chamano ka gilombo jok mamoko ka jok manie chama mamoko bende medo girore e chama chaka gilombo jok mamoko ang'o matimore momiyo magi betie en nikech kaka ODM adwa wuoyo ne ODM nikech ODM en chama ma popular ndalo mitimo nomination joma dwaro kombe ng'eny madwaro kombe e ODM bedo joma ng'eny koro joma ng'eny ging'e ni kombe gi kata ka en MCA tinyala yier MCA achiel e ward mjumbe nyalo na bedo achiel e constituency governor bi achiel moko gi be kamano ng'at achiel to joma dware ng'eny joma dwaro gi onge ng'ama yiega ni oloye kose yombi e nomination to nyaka inwang'e excuse maro notimore nade nitie cases ma ji wache no gajgi to ng'amo yombi e siasa ka nyaka iwinj ka wacho ni omaye makata en gi ji adek to nikech jogi nosekete mo believe ni odhi kose kalo kucho ma ng'ato yombe ng'ato yudo kura adek joma moko moyo ng'ama yombe yudo 100 to pod owacho mana no mae do yombo koro nikech chama popular joma dwaro ticket ni bedo ji mang'eny competition bedo ma stiff koro wadwa mna nyiso jowa ni joma in charge of timo welo onego neno timo welo ma transparency nitie ma ng'ato ko yombi to neno no yombe yo maler kata ka koro dok dwaro chama moro duogogo kata dwaro yo mochungo to chung ko ng'eyo ni kucho no yombe nikech ko yombi maler e nomination ting'eyo ni jomoko gochoni ka ema pod ok dhi gochoni kata dhi mana gi chama machielo koro kosetim ma moriere maler ma ng'ato neno ko yombe kata koro dhi kucho to sawa dhi adhiya tidogi yombe namba achiel namba ariyo jok machungi bendo nego yie loch nikech ko yombi to yombi kikipa iwach ni adwa yombo siasa ka onge ga namba ariyo en ni kiyombo to yombo ko yombi we wacho ni adwa yombo ng'ani so wabed ready ni nitie mana gik moko ariyo inyalo yombo kata inyalo yombi ka osebet kamano to koro chalre achala kata ok in e chama kata in kure nikech ji mang'eny ketho ga nying chama to ke kacha ni ok omi otiko e nomination to bende manjawo chunji ma bethiro chama gi mare othiro oketho mbi mar chama nikech sama wan gi samoro candidate moro maber yani gi joge moko 30 ma dhi gocho samoro ni candidate moro e kom machielo maduong' malo kucho to koneno ka gini